Piny owacho mamalo dhi nyime gi chenro mar kawo kwan le manie kar rito le mar bunge mar Ruma e kaunti Homa Bay. Chenro matime kuonde neno le manie pacho kaka yor konyo e tego sekta malimbe e piny Kenya. Ka jafwambo marwa Ali Abich miyowa ler mar wachno. Sirikal kokalo migawo ma ochung' rito le mag bunge pacho ka osebedo ka timo chenro mar kawo kwan mag le manitie kuonde rito le mag bunge mopogore pacho ka, kendo chenro ma kamano osebedo ka dhi nyime tok higni 2. Chenro no piny owacho geto ng'iyo go kwan yie mag le mag bunge, chano chenro ma opogore mag piny owacho e kuonde neno le mopogore pacho ka, kaachiel kod ng'iyo ngima le madhi maber kuonde ma oketgie kod mago mangima gi ok dhi maber kuonde mag rito le. E kar neno le mar Ruma manitie kaunti ma Homa Bay, chenro ma kamano ne ochaki odiochieng' ma kawuono kendo itieki odiochieng' ma kiny. Wildlife count is a continuation of the National Wildlife Census 2024-2025. We started in June. There was a launch on 19th of June. We need the information to inform the decisions. That is very critical to make sound decision in terms of management, conservation of our wildlife. We specifically need the data on species numbers, the spatial distribution, where the animals are found in space, like in particular the Ruma National Park. Kaluwore gi lach mar kar neno le mag bunge mar Ruma, chenro ma kamano piny owacho ni tayo konde kalapapla mar neno ni giro kwan yie mag le manitie kar neno le mar Ruma, ka bende gitiyo kod yor lony manyasani e kawo kwan mag le manitie kar neno le mag bunge no. The reason to why we do helicopter census in Ruma National Park and other few protected areas is because of the density of wildlife, and number 2, the essence to make sure that you have a clear visibility to what you are counting. In the Ruma National Park, we have endangered species that occur here that used to be in other parts of the country. Like in this census, we are looking forward to have increase in number. We use peer-reviewed scientific methods to conduct this service, and we have different species require different survey methods. So here in Ruma, we are doing the helicopter survey, where we are counting the large mammals. We use technology, modern technologies, to convert that data into an actual report, which include maps and figures and graphs. Apisa migawo ma ochung' rito le mag bunge koni dwaro margi gi chenro no biro miyo ging'eyo kit le manitie Ruma National Park kod kaka onego bed ni ritogi mondo kwandgi omedre. Carrying out this census to us as management is very important in such that whenever you understand and know that within the park you are managing or conserving this kind of species. Whenever now we're going to make a comparison in these numbers, for example, what are the giraffe numbers compared to last time? Are we improving in terms of registering new numbers, higher numbers, or we're reducing, and what would be the threat? So to us, a census is very important in particular management aspects that would go hand in hand in managing the entire park. So then you are either going to minimize the threats or you're going to make the population robust and secure. Ali Abich, Ramogi TV.